Yiena mondo apogre paro gi governor e wach mar tulo ni. Mokwongo kisekawo hatua kata kisewuotho michopo kamoro ni Kigali, tibiro donjo kama miluongo ni Kigali Rwanda Genocide Memorial. To kiwuotho hatua matin nikech gina weche mondiki e korot kama, kendo ket pichni kasto kendo choke mag jok mane otho e tulo oket kamoro kanyo chalo museum. To ka teko ni onge ahinya to kinyalo wuotho mabor nikech joma naneno kan wadhigo thothgi ne sim e hatua mar ariyo kapok wachopo kuma koro choke ka nitiere. Gome wacho mani en mila bila matimre ni omilore gi ngima dhano e wach mar siasa. Rwanda ne nitiere jok mano chako weche machalo mago yuma kama, ma gikoni joka ng'ane okodwa nobika, joka ng'ane okodwa notelnwa ka, mane gi loso chenro mane gi miyo ji ojendni. Ne en community achiel manochomo community moro ma e ndalo 100 kende dhano milion 1 oganda ma jo-Tutsi nonegi. Kendo e oganda mag jo-Tutsi manonegi gi nitiere moko kuom jomino ni moderate Hutus ma bende notho e kwan mar ji milion 1 gi wiene. To Rwanda pok obedo the same nyaka wuono. To mano bende adwa medo ni king'iyo muma nitiere mbak Judas Iscariot. Judas Iscariot ato mokwongo ma ondhoge Yesu. Apani Yesu ne nitie Galili kata kamoro. To Yesu ne olweny mokadhe kind ji. Ma Judas nomor kabisa. Okoni to kare Rudha ni ber manade. Rudha ni kare ngama teko ni lich manade. Koro Judas ne chalo nyathi mane oyie kuom wuon mare. To noketo wuon mare tembe aka nyithindo keto wa tembe. Nyathi nyalo milre mbele ni kama koko ng'ichiene kaso owitore gi toke. Nikech ong'e ni kowitore gi toke to kwang' ni weye nyaka wang' ni rese. Judas nochako temo mar ariyo. Kane wadhi e wach mar kane koro ndhogo Yesu komiyo jo Pontius Pilate. Ka Yesu koro oneno oyie msalaba e ng'eye, Judas nong'eyo ni Yesu ne dhi resore. Nikech Yesu nosetimo ang'o? Noseresore mbeleni. E wuoth kata chande Judas ne fwenyo ni nitie kama nochopo moneno ka Yesu mang'ate malich ahinya ni koro ok resre. Chalo ma jogi dhi nego Yesu mar adier. Wich kuot nomake. Ma nodhi motimre nade? Ruoko pesa manomiye cha. Kaso mar ariyo onegore. Kendo wacho ni nogore piny ma nyimbi iye nopukore oko. Nikech nokong'eyo kanye migoe break kitimo tuk richo. To mane madwa bire koro ni josiasa wa mokwongo mane gimiluongo ni political responsibility. Kasto nitiere nyithindo matinde koro luongre ni goons. Ong'e ng'ama min mare onyuolo mondo bed goon. Ok apar ka nitie ng'ato kama onyuolo nyathi mondo nyathine koro chieng' moro bed goon. Kane mondo tigo e yor siasa e yo marach. Omiyo wach ma governor wacho ni dhi omang'o e lweny ma Homa Bay. Ji nodhi e siasa. En siasa. To jotendwa nigi political responsibility. Babu Owino, Gladys Wanga, Edwin Sifuna, Opondo Kaluma. Jogi duto nigi political responsibility. Mara hakikisha ni ngima dhano urite yo makare. Nikech siasa wanyalo goyo gi kwe. Political responsibility. Kaso nitie criminal culpability. Okay. Mama endi to nitiere lwet Opondo Kaluma. Abiro wacho monge luoro nikech video nitie nyatugo ka. Kaka no wuoyo nonenore kong'iso dhano ni un koro ikre uru ni jok mowacho ni one term kaendi twachwado. Surely ng'amudhi skul ma wiyo timo jere machalo Opondo Kaluma ok inyalo wacho gima chalo kama chande. Magi gima nyaka wa call out nikech ok odwa ni waumo wach jaum wach en jaricho. Kane Gladys Wanga donjo telo ma Homa Bay. Homa Bay ne kama rach Victor. Kabisa ne kama rach. Ne nyiero wa e piny mangima. To Gladys Wanga notemo nwa makuru wan gi stadium kacha wan gango gikone ringo maber kabisa. Kaso koro ginie kendo ten mama ne telo maber kabisa. Kaso koro gin ko ruchone. Ok nikech en mano chulo jogi mondo goji to nikech en jatelo mobetie kom.
kendo nakawo nafas mana wuoyo kode mana apenje mong'isa ni mbe gini ni litne mohewo ng'ata ng'ata nikech ji mang'eny koro biwo wach kuome ni en mano timang'o en mano sponsor jogi to jomo sponsor jogi to video nitiere kaka ne giwuoyo kendo gima jotendwa nyaka koro bed aware of ni wanie e kisera to ka wanie kisera siasa lokore pile ka pile tasewacho ka ni mbeleni Victor ni joka dhaka achiel okidi yie achiel ka dhi loka cha apenjo kama endi en ang'o minyalo wacho kuom